as soon as yesterday. Duol mochung' ne wuoth makare apaya NTSA obago rome kaunti ma Meru mar lalruok kod jodak ma Tharaka Nithi, Isiolo kod Marsabit mar kawo pach jopiny e chike manyien mag wuoth ne bases mag sikunde kod nyamburko mag trela. Jatelo machiwo lesen e duol mar NTSA Eva Nyawira owacho ni chikego geto arita makare ne nyithindo e kinde ma ginie wuotha, ka chikego eko bende geto keto e rang'iny makare riembo mag nyamburko mag trela e apaya. Kapo chike ma kamago obiro kal, NTSA chano mar chako chiwo lesen manyien ne weg trela, gino ma bende ok osebedo ka itimo. Weg sikunde bende ne ogolo pachgi e wi chikego, ka weg nyamburko mag trela bende wacho ni giikore maluwo chike manyien go. The school transport regulation, the highlight is how we are going to ensure that our children are safe when they are using this transport. We are also introducing something, the attendant, the person who is supposed to attend to this kid while aboard the vehicle and when they are alighting this vehicle. Kuna mapendekezo mengine yenye tumetuma kwa NTSA pia wakaweze kutuangalia. Jambo la kwanza, kama shule, kuna wao watoto wenye wanakuwa wanapebwa na gari za shule. Wengi wao ni wadogo sana, wa miaka 3 hadi miaka 10. Kwa hivyo mtoto mmoja, tukisema gari linapepa watoto 51, inamaanisha kwamba kila kiti kitakuwa na mwanafunzi. So kama shule tulikuwa tunapendekeza hao watoto bado ni wadogo, tukiwaacha kwa kiti kimoja mtoto mdogo peke yake, bado itakuwa more risk. We have been taken through the laws and we feel that some are good, and we have also suggested that some can be changed so that they reflect our wishes. We also want safety. We want to operate in such a way that our businesses still remain profitable and still will remain